Kwanyo kama Justus, kama Jacob Ochopeni. Dipo ni kwan megoyo, to kwan negoye kama uonge. Weche ni edo, rombe kilieko ni timore, uchung kama chalnade, koso kwan ni digwenyu mbele. Kwan ok nyagwenyo. Cleophas, ining'eyo ni duond bura mar Azimio oting'o gaye ma dito ma control siasa ma Kenya. Mondo kata wan bende National Liberal Party, mondo ne wagore gi Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, ki Jeremiah Kioni, group no te, mane wayombo gi nyaka election ni nyiso ni wan bende wapangore kisiasa. The principal reason momiyo a political party is formed ni mondo ilos serikal. One National Liberal Party ok wadhi Azimio ni wan arus. Wan ok wan kacha ni wan flower girls. Wan ok wan kacha ni wadhi wiro ni ji makeup. Ni Kalonzo kose siemo ga luth ni aniko Kimuli ne waluko Kimuli. Wadhi kacha chande mondo wan bende power ni wambe wagrabi. Koro kipenjo ni to chandruok ni akany. Kaki no Kalonzo dwaro ni mondo ng'ate ma mondo bede selection panel. Nikech tijni en tich midhi tima na ndalo prochiko kende. Mane machiko chiwo. Maka ndalo prochiko norumo to chuno ni koro parliament nyaka chak bedi mondo med negi tam mag dite koro time mare. To wasebedo ka walalore. Wasebedo gi buche mang'eny gi Kalonzo, wasebedo gi buche mang'eny gi jo Azimio, ka wapenjore ni to koro ere kaka wach mar Azimio kende is going to hold the whole country at ransom nikech interest mar ng'ato. Wambe interest marwa kaka National Liberal Party en ni ng'atwa mano seyier nyaka dibede panel mondo wan bende obed itwa nikech wang'e ni kaen kacha chande to biro nyiso weche madhi mbele kocha. Ineno mana kaka ne owadwa ne owacho wach mar Cherera ka nyisi ni ne gin kacha chande mondo gimbe ne gigo oporo ka nigi winjo gimoro marach mane timore. Yiero mar presidential election, Cleophas, ok en tuk nyithindo. To sani endi ng'ama dhi control selection panel ni ema dhi control kaka IBC commissioners dhi appointed into office. To manendo ultimately dhi bedo gi a very big bearing gi kaka wadhi timo yiero. Nikech ng'eni commissioners largely at the commission gi deal gi gimiluongo ni policy. Maiso ni ibro yudo ni samoro ntiere chike moko ma kagi kar kama samoro kidwa keti. Tibro yudo ni ka presidential candidate moro osenindo konchiel. To kionge gi ng'ama nyalo mi wach kaka weche ringo kocha dibro yudo ki ywayo opara oko. Dipo ni kanyo gimomiyo ng'ato dwaro interest ne mondo bed kaya. Kata mana an mine nabedo kar kan. NLP dwa ni oso ng'atgi, jowaepa dwa ng'atgi eka. Kata mana in sane ni endi ni bed ni ja siasa. Ibro gombo ni mondo ibede gi iti e commission ka chande ng'ama biro bedo ka wacho ni wach niya to gitimo nang'o kono. Ni nyaparo ka wadhi e yiero ma 2022. Iyudo ka the returning officers, presiding officers, iyudo ka thurwa kocha chande ne gikawo jok moko mok nyaka ta kipenje ni nang'o to konya kata duoki. En obiro kanyo to ling ok odwa wuoyo kodi voter registration. Sani dwa kira kaka voter registration timore. Omiyo sama ionge gi jok manyalo timo gima chik dwaro e commission. Nikech ng'eny ne wasebedo ga gi commission magin asiema gi luth. En commission ma is remote control. Ma kodiche bukati kama to odhi oling e backroom kuchonde ka to koduogo to wacho niya ne results from Kisumu Central Constituency en kama. Ok wadwar kaka National Liberal Party and Azimio ok wadwar commission madhi chalo gi Chebukati. Ok wadwar commission midhi negnwa TV Bomas of Kenya. Koro kose neg TV Bomas of Kenya wan koro miwa mana kwaya ama koro wernwa ka kwaya wera kato ka kwaya wuok ni to ka Chebukati golo wiye matin ko golo wino limbo matin ko biro to lando nwa naya ni ng'ane moyombo kaka presidential candidate. Wadwaro commission Cleophas mako idhi tim yiero to gitimo gima sheria dwaro miwacho niya they must be accountable and transparent. Maka ombulu wuok e polling station to biro achiel kachiel kaka no biro cha nyaka Bomas of Kenya te lande ok ni dakika achiel lando ma to mar constituency machielo to wacho niya ni TV koro ok ti. To Ishmael ang'o mosemono kapo ni useromo winjruok oserem kanye kinda jo NLP kod Wiper nikech watu sechope do nyaka sani ng'ama ni e do ema chak go poro ka entiere oko komanyo thuolo mabiro kapo ka winjane pacha. Cleophas wach mar ng'ama ntiere do ema go poro oko ni nyise niya jo siasa ng'eny gi ma Kenya miriambo mitre dhogi maloyo adieri. To wacha ng'o e buche mudhiegi. Buche mosebedo ka wadhiegi kiwacho ga niya. Dr. Augustus Muli noyombo Kokimuli gi more than half the votes. Onge kaka inyalo kawo max mar nyathi moyudo 400 max. Ni idwa tero koro ng'at moyudo max 50 idwa kawo itero Alliance Girls kata Alliance Boys. Kaito nyathi mano rem ni mako dwa ni mondo wuogi moko timo kata KCP ok timo kata form 4 ni moko itero university. Mano pok notimore ga. Onge kaka inyalo kawo loch mar ng'ato ni i transfer na niya ni an na rem lakini koro miya. Loch pok nobedo ga transferred. Tirem.
wan wanyiso Kalonzo makata nawacho ni wasebedo ka walalore saka sana owuogi koki ne koki owegini kendo napenjo Kalonzo ni to in ne sasa ma ji wuega wach mar IBC chakre higa mar 2002 ka Kalonzo dwa timo gimoro amora e IBC karka to nyaka winj ga nying Koki Muli ni Kalonzo bende koro ber ka nyise jo Kenya ni to en ang'o e kinde gi Koki Muli ni manyaka nene 202 Koki Muli 207 Koki Muli to Koki Muli ne ni okelo nyaka 2013 manyi motimo nyaka interview ni mondo ne tere odhi obed commissioner mar IBC morem 2017 ochako rem 2022 kendo chako kelo waka Jacob en interest machal nade